wadhi nyime kod wach mogik makoro raido kuom Mheshimiwa Reverend Tom Nyaoke, wach mari mogik mana kawatieko. Erokamano. Gima adwa na wach mogik, adwa kawo thuolo mondo akwa MCAs jowetewa ni mondo ang'e ni jok manoyierowa ne en jopiny mondo mi wadwa tinegi, wakawe interest margi waket mbele. En gima very unfortunate ni jomoko ne nigi paro mar donjo MCA mar loso pesa, which is very unfortunate. To aparo ni kuwa riwore maber muatiyo tij oversight. In fact, kanyo kende kama wan kaka MCAs wa fail. To kuwa nyalo riwore mondo mi watim oversight, kada ka in gi interest ni moro, to time atima kando, but sa oversight ya watim matek mondo mi jopiny oyud gima onego bed ni giyudo. Kwa bedo compromised kaka assembly members, to jopiny ema dhi hinyore. Omiyo nan kod kwayo maduong' ni my fellow MCAs ni wawuogru oko. Ago erokamano nwadhi limo jo Western Gishu Assembly. We saw gima gitemo tim. Gendo gin gikete maber ni kochopo sa mar oversight, looking at a particular project kata mana document moro, to giriwore te. Kanitiere question to this someone kata CEC biro to bed piny to ji te raise a question. To one mano gima most of our counties, kaka ngane wacho ni one counties wa Manyanza, kien ema lead, kia Ekwelo, and so on and so forth. Mago are some of the weaknesses. Makwa keto in place, taparo ni jokuche wa dibedo maber. Nyasaye mundo ugwedu duto. Erokamano ahinya Mheshimiwa Tom Nyaoke. Wach mari mogik Mheshimiwa Joy. Maradwa nyiso MCAs. Wachung tir, kiel wachung kawajing, watim watch oversight. Nikech watch oversight broke touch even our electrodes. Koro watim mano, alafu watch mogik adwa nyiso chairman mar EACC mondo enbe oti tije